to kana wacho ni jo siasa matindo yigeri bai pingo serikal koro pod gini face mar gero koro ginyalo gerre giwacho gigo mondo jopiny ringiri gimano is allowed but wan kuma sechopeni koro kanyal gaga koko for the sake of gero nyinga an adwa na ger nyinga thu gik ma touch gima ma japiny apan mano will help me more so gima ng'eyo matimre ni wan kaka luo wan jo ODM to ODM be en party maduong' wan western no is ODM by the way kendo onge ng'amo sewu MPs manyicho yerwa go ODM te kaka mega gini ODM ogemo sewacho no ba ODM MCS the same governors wan governors wan kaka mega wan gi Vihiga wan gi Busia mago ODM stronghold so sani we are entrenching ourselves wan gi support base maduong' Trans Nzoia wan gi jibi Bungoma so aneno no ODM is very strong a few people ma feel ni ginyalo yer gi outside ODM ginyalo work but happen one very strong kena dwana aju through wan kik waogi ODM ODM ni party mwa vindikrego gi serikal ka gik mwatimo sani positions mwa hold gi wad vindikre kendo nika siruto duogo president of positions wagi wan go to wamedo timo tiyo ni jopiny erokamano ere ka kwanyalo pogo interest mar ODM